Mombasa, apisas mantie e board manono yedhe mag jamni e pacho ka Kenya Veterinary Board oloro dukni 7 mauso yedhe e tok chik Mombasa kendo mako ng'at achiel ma gikoni tiyo maonge kod obok moyiedhi. Apedhano mane gitimo e gwenge mag Bamburi, Kisauni gikoni bende geto yango jogo ma osebedo ka uso moko kuom yedhe jamni ne ji matiyo kod yedhe mamero ji mosefwenyo ni nitiere yedhe ma ka gitiyogo to merogi. Kotelegi kod Laktar Benson Kibor ma en jata tije e board no, apisas go koni thoth jous yedhe ma kamano kata kamano noloro duknigi kendo pondo bang' yango ni apedha ma kamano ochakore. Dawa ambayo tuwaitumia kuilalisha wanyama ndio sasa waitumia. Kwa kisheria hii dawa haifai kuguzwa na mtu yeyote asiyekuwa amesomea, ako na elimu na amepewa cheti cha kufanya hiyo kazi ya kupeana hizo dawa. Hairuhusiwi pia, la pili, kuwa ule mtu amepewa cheti auzie mkulima ama auzie yoyote asiyekuwa amelengwa kisheria kutumia hizo dawa. Hizi ni dawa ambazo kwa kila siku tunatumia kulalisha wanyama. Na tukitumia kulalisha wanyama inamaanisha ukijidunga nayo pia na wewe inafanya kitu, ina cause ile inaitwa dissociative effects, inakutoa ni kama huko hii ulimwengu kwa sababu inakulalisha. Zingine pia ambazo tuwazifuata kwa umakini ni ripoti zingine ambazo watu wanasema kuna dawa fulani wanatumia kuafya mimba hasa kule Lamu venye tumetoka. So kati ya jana, juzi jana tumeweza kufunga karibu maduka 7 na kushika mtu mmoja ambaye amefikishwa katika kotini.